Emomiyo ji nyaka bed gi nyaka jiw oganda mondo owuog oko mondo owuoth. Wuodhni wadhiye ka bebe ok wan ng'at achiel kata ji ariyo kende. Nikech wadwa ni okowa wuoth to kowawacho ni wan koro nikech nowach ni ombulu mar ng'ane ok bi kwan kata kigoyo to ok bi kwan. Achako kawacho gi ewi wachni ni kisechako buok ni ng'ane dhi yombo kata kagocho ne ng'ata ni to idhi kwal ne ng'ane. Mano koro ema onego jiwi mondo igo ombulu mondo koro kik giyud kata thuolo mar kwalo ne ng'ama iwacho ni idwa kwalne no. Omiyo ma gima ok wanyal weyo aweya. To ka wiya pok owil gi kado mane imadho cha en ni e pach jopiny gima ok ing'eyo ok nyal hinyi, mano adier. To wagone Nyasaye erokamano ni kado no nolos maber. Kendo bed ni en kado man gi gima rach. Dinoweya. Koro wan mana gi geno ni IEBC Ne chumbi omorore. IEBC gi DCI oloso kado maber ma kata kwamadho to wabro mana go mbaka bang'e ni nokwang'eyo to kare ne en kado maber. Erokamano, erokamano. Edwin, jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kawuono molo Kisumu. Ma doko limbe mare mogik e gwenge mag Nyanza kapok odhi e rutaya. Ma tiende nang'o? To en ang'o makele hie hie? Mar ang'o momiyo nyaka mar ang'o momiyo nyaka odhi mana limbe mare mogik sani? Sama siasa mar Kenya ka koro osesako it jopiny ndi. Mokwongo apani osetimo limbe mang'eny kuonde mopogore opogore. Ok en kata ni Kisumu kende kata Nyanza kende modhiye. Osedhi kuonde mang'eny. To mana kaka ndalo mogik mag jatelo, odwa ni mondo oyaw chenro mang'eny mag dongruok, olim moko ma odhi mbele, ong'i kuonde mamoko osechope, ong'i kuonde mamoko omoke. To ne japiny en gima ber nikech anya paro chon kane wan e skund primary kane owach ni DC biro to nwaloso gate, wago rangi, wapango kite mwaket rangi marachar, klase manomukore moko nitie maniloso piyo piyo. Koro ing'e ni wan kaka nyithi skul mano dong wan wayudo dongruok, wan maber. Omiyo bedo ni jatend piny Kenya dhi Kisumu, wan gi geno maduong' ni nitie gik mang'eny ma kata ne contractor moro pod yware kamoro to nitie kaka nosedhire piyo piyo mondo gik ma kamago otimre. Nitie nderni, nitie port ma Kisumu, nitiere dam ma Koru, nitiere weche mag niang', nitie weche mag lupo, nitie weche mang'eny ahinya ma kaka gach okolo ma koro nyosechako tero osike Kisumu katiyo gi MGR. Gik moko nitie mang'eny. Wan mana gi geno ni koro bedo ni ochopo kanyo dhi chako yawo moko kuom chenro mag dongruok. Line mar stima mawuok Olkaria Lesos nyaka Kisumu nomiyo wasebet gi lal mar stima mang'eny e gwenge ma konogo. Koro ka substation ma Mamboleo mago te ka koro jiw ma koro chako joket mwandu koro bro chako ng'eyo ni kare inyalo gero kambi Nyanza mabe ti gi stima maber. Erokamano. Mago chenro mag dongruok ma kwaneno ka jatelo biro to wang'e ni taya moro nitie madhi rieny. John Riaga, ang'e ni bedo ni in Kisumu, ing'e ni kawuono ni wacho ni kamoro dhi bedo gi romo gi duol jotelo jotend luo mopogore opogore.